Ngimani janeno marwa e chenro mar pur gi ohala kawuono wuotho okela e kaunti mar Machakos. Ka kawuono an gi japur miluongo ni Julius Mutungi. Kawuono wadwa wuoyo e kit pur mar rabolo. Rabolo ma en olemo gi rabolo mitedo ma jomoko bende tiyo godo kaka matoke. Omiyo kamoro amora janeno mara kuma intie yiena mondo akaw kinde mar rwaki e chenro kaka pile luonga na Lori nyaka Black machiegni. Ningependa kwanza utuambie jina yako, utuambie tuko wapi na tunafanya nini leo hasa. Mimi kwa majina naitwa Julius Mutungi kutoka sehemu ya Yata, mahali inaitwa Kaliani. Kaliani iko kwa kingo ya mto ya Hadhi. Shamba yangu hapo ndio inaingia kwa mto Hadhi. Asante sana. Penye nalima mandizi na matunda. Asante sana. Ningependa kujua ni nini ilikupea motisha, motivation? Nilipendelea tu kulima kilimo, kufanya kilimo. Ndio nikaanza na miembe na mandizi. Umekuwa ukifanya ukulima kwa muda unaotoshonaje? Sahii niko na about 20 years nikilima. Na ndizi umekuwa ukilima kwa muda unatoshana upi? Immediately nilipoanza kutengeza shamba nilianza na mandizi na miembe mara moja. Ningependa kujua land preparation huwa unafanya aje? Land preparation ni kazi ngumu kiasi. Shauli lazima utengeze shimo ya ndizi. Kama ndizi unaitengezea shimo, shimo ya depth ya kama futi 3, urefu upana iwe futi kama 4 square. Hiyo shimo kutengeza ni kazi. Ndio upande katikati sasa ndizi. Ndizi inafanya vizuri kwa mchanga inakaaje? Sana sana hii red soil. The red soil. Red soil ndio mchanga ya ndizi na matunda. Ningependa pia kujua spacing ama nafasi kwa shamba huwa inafaa kuwa Kutoka kwa ndizi moja mpaka kwa ndizi ingine inahitajika iwe futi 10. Approximately 10 feet apart. Yeah. What kind of managerial practices do you normally practice so that at the end of the day you have good harvest? Lazima ndizi uweke manua na uipalilie na uiweke maji. Ndizi inahitaji maji kwa wingi. Yeah. Na ukisema maji, mali tuko kawaida huwa tunajua hakuna maji. Maji huku tunatoa kwa mto. Na kutoa kwa mto lazima utumie mashine ipampu. Ndio maji itoke kwa mto ikuje kwa shamba. Yeah. Asante sana. Kumaanisha wewe kule huko at least uko na maji karibu na wewe, so inafanya inakuwa rahisi. Shamba inaingia kwa maji kwa mto Hadhi. Mto Hadhi iko na maji ya kutosha. Natoa maji huko kwa mto nanyunyizia nayo. Asante sana. What's the difference between ndizi ya kupika na matunda? Ndizi tunakuanga na aina mbili. Iko ndizi ya kuivisha. Hiyo ndio ile unakula kama matunda. Na iko ndizi ingine ya kupika yenye inaitwa matoke. Sasa iko tofauti. Wewe mwenyewe kama mkulima unaweza jua tofauti ukiangalia ndizi yenyewe? Najua hata tukiwa hapa hivi, hii ni matoke hii. Hizi ndizi ni matoke. Hii iko na nini nyeusi? Hii maganda hii ndio alama yake. Alafu hii ingine si unaona iko tofauti, miti yake iko tofauti. Yeah. Ndizi inachukua muda upi kwa shamba? Kitambo ndizi izae ukipanda inachukua miezi 9. Miezi 9 ndizi inakuwa imezaa tayari. Yeah. Asante sana. Pia ningependa kujua ndizi huwa iko na season? Ndizi ukiwa na maji hazina season, ni throughout. Unavuna throughout. Unavuna throughout. Yeah. Kwa shimo kama hii tulikuwa tumepanda hapo katikati sasa. Hii ndio the mother. Hapa sasa, hapo ndio ilikuwa shimo sasa. Hapo katikati ndio unapanda ndizi. Alafu sasa hiyo ndizi inatoa miche. Sasa hizo siko kando ni miche sasa. Hivi sasa. Hizo sasa ni miche zake. Yeah. Kumaanisha ile mama yao ilikuwa hapa. Hiyo tushavuna. Tushavuna. Tukivuna tunang'oa. Alafu hizi zingine zinaendelea. Sasa hizo tunaziitanga daughters. Za Ndizi. mother. Yeah. Okay. Hizo sasa ndizo zinaachwa. Sasa zikiachwa, sababu with time zitakuwa inaendelea kumea. Hii utafanyaje? Utaitoa hapo uipande tena ama? Sana sana zile huwa zinatolewa zinaenda kupandwa ni zile ndogo kama hivi. Kama hii. Kama hizi zingine unaacha zinaendelea. Sababu already zimeshashikilia mchanga vizuri. Yeah. Unaacha zingine zinaendelea. Ningependa kujua soko ama market ya ndizi mahali tuko inakaaje? Market ya ndizi inakuanga ready. Inakuanga ready kila wakati. Sasa nikifuna nafunanga nikiwa najua mtu fulani anahitaji ndizi kiasi fulani. Kama iko mtu anahitaji 10, mwingine kama 5, na nafuna tu nawapelekea mara moja. Yeah. Kuna varieties ngapi za ndizi na wewe haswa kama mkulima ulipanda gani? Tuko na hizi kama hizi ni matoke. Kama hii aina hii ni matoke, hiyo ya kupika. Iko hizi ndizi za kuipa. Sasa hizi tunaziita dwarf. Aina inaitwa dwarf. Haya, tuko na aina ingine kama zile, hiyo inaitwa giant. Ni ndizi ile mrefu. Mrefu. Hiyo ndio inaitwa giant type. Yeah. Haya. Kawaida mtu ataangalia hii. Hii. At what time do you normally remove it? Hii ya mwisho ama hii ya mwisho unaangalia ndizi ikimaliza kuweka hizi hizi tofitu yake sasa. Ukiona imemaliza kuweka ndio unakata hivi. Yeah. Kumaanisha ukiikata haina any effect. Sasa ukikata badala, unajua sasa maji mingi inakuja hapa. Ukikata sasa maji inarudi kwa hizi. Sasa ndio ndizi inakuja kukoma. Yeah. Asante sana. Ni nini haswa wewe kama mkulima unajaribu kufanya kwa shamba yako ndio tuseme isikuwe na uchafu mingi, cause pia wanasema kwa ndizi inafaa kukua ikiwa safi. Sasa tunapalilianga. Unaona hii majani kama ile inakauka ndio tunakata. Ndio hizi unaona sasa tunaweka, na hizi zinasaidianga kwa mulching. Mulching. Hizi majani tumekata tunaangushanga huku zisaidie kwa mulching. Yeah. Aya, ne janeno kikia mulching en ang'o? En niya, mulching en ni wach ni samugolo pot rabolo gi to ok odwa tiyo gi pi mang'eny. Gimotimo en obolo gi piny e bath rabolo kata e but tie rabolo, manyiso ni kata kokawo kinde maromo nade to rabolo no bedo gi pi. To kuma wantiere ni kawuono adwa nanyisi ni antie e kaunti mar Machakos. Ka odiochieng' ma kawuono bende wawuoye kit rabolo. En gi rabolo mitedo gi ma olemo ma ochamo kaka olemo. Onyisowa ni kidwa ng'eyo sie kind rabolo ma mitedo gi rabolo ma en olemo en ni ng'iyo ka. Ibiro fwenyo ni maa king'iyo kama a tineno korateng' to michamo ma en olemo chal gi machacha ang' nanyisi bang'e manyiso ni aina cha en olemo to maa en mitedo. At what stage ndo itatumia maji mingi, then ikifika wapi inaanza kuacha kutumia maji mingi? Maji, ndizi inatumia maji throughout. Unaweka maji tangu wakati umepanda mpaka wakati unavuna. Shauli wakati ukifuna iko tumiche zingine zinatoka. Kwa hivyo lazima hata hizo zipewe maji. Kwa hiyo ndio maana inapeangwa throughout. Yeah. Asante sana. Na umesema soko ni kitu iko. Iko ready. Iko ready. Ndizi watu wanakula. Ni fruit, watu wanakula. Watu wanapenda ndizi. Wanapenda ndizi. Ni challenges gani wewe kama mkulima umeweza kuzipitia na ni nini haswa? Changamoto yenye inatokea ni iko wakati ndizi zinakuliwa na wadudu. Iko wakati ndizi zinapata wadudu. Wadudu wanakula. Iko wadudu wanaitwa nematodes. Nematodes zinakuanga chini. Zinaingia kwa mchanga. Zinakulanga ndizi, hata ukiicheza bila kuweka ndawa zinaisha. Kwa hivyo lazima ukue macho. Ukiona dalili ya nematodes, unaweka ndawa. Any value addition ambayo wewe mwenyewe kama mkulima una practice hapa kwako? Lazima uweke mbolea kabisa. Lazima uweke mbolea, alafu hiyo shimo wakati inafunikwa. Unajua saa ingine maji ikiwekwa kando, ikimwangika kando, inafunika hiyo shimo na mchanga. Hiyo mchanga lazima utoe. Una renew hiyo shimo tena. Ndio iendelee kukaa na ndizi. Ningetaka kujua tuseme kama ile nafasi tulikuwa tumesema tumetoa the mother banana ikishatolewa, kuna ni the same shimo ndio utatumia kupanda ingine ama utafanya aje? Ndizi ukishapanda hata bora utunze. Ukitunza uhitaji kupanda zingine kwa haraka kama hizi. Kama hizi nilipanda 2018. 2018. 2018. Sinaona sasa siko na almost 8 years. Yeah. Na zinaendelea. Na zinaendelea. Unaweza panda kitu ingine na ndizi. Ukipanda vitu vingine sasa si unaweka magugu. Na hiyo ndio pia tayari. Sasa si ndio maana unaona hakuna kitu ingine. Unapalilia kila kitu, hata hizi magugu tunatoa. Kumaanisha sasa ndizi huwa inataka tu space yake peke yake, haitaki iti Kwa mixiwe. crop yeyote hakuna haja ya kufanya intercropping. Crops unapaa upande variety moja kwa moja. Sio ati uchanganye kila kitu. Na kama labda mtu ako na nafasi kidogo ama land ni ndogo na anatamani aweke hizi vitu zote, atafanya aje? Labda uchukue ka nafasi, ka nafasi upande aina fulani, alafu ka nafasi ingine upande aina ingine. Hiyo ndio inasaidia. Okay. Aya, ningependa pia kujua kama unafanya value addition. Value addition in what aspect? Tuseme apart from the fruit itself ama matokeo yenyewe. Kuna kitu ingine unapata kwa hii ndizi? Yeah, hizi majani zinakuanga chakula ya ng'ombe. Si umeona tuko na ng'ombe pale? Haya, hata hii miti hii vile vile ng'ombe wanakula. Yote hakuna kitu inaenda waste. Kwa ndizi yote kila kitu yote inatumika. Ni nini hasa unaweza sema sahi after 20 years ulipokuwa ukianza 20 years ago, unaweza sahi kama mkulima wa miaka 20 na unaweza sema umejua jambo ambalo haukuwa unajua ukianza? Kilimo ni kazi. Na ni kazi ngumu, inahitaji mtu ajitolee kabisa, sio kazi ya kuchezea. Ukianza kazi uanze kazi kama umejitoa, ndio at least upate mafuno. Yeah. On a normal day, ukiamka asubuhi mpaka jioni, unaweza tuambia siku yako huwa inakaaje? Na kuanga busy kutoka asubuhi mpaka jioni. Asubuhi si umeona niko na kuku. Asubuhi nashughulikia nione kuku wamekula, kuku wanakula, naangalia ng'ombe wamekula. Kutoka hapo tunaingia kwa shamba. Mbuzi pia niliona. Mbuzi ziko, mbuzi ziko wanakula, unapangisha kila kitu. Alafu sasa masaa ya kuingia kwa shamba na kunyunyuzia, iko kulima, iko kupalilia na iko kuweka maji. Si unaona kazi iko mingi. Lazima upange hizo kazi kabisa. In the next few years, wewe kama mkulima ambaye amekuwa akilima tuseme ndizi na hizo vitu zingine, unaona kama in the next few years ungependa kukua wapi? Labda nilitaya sasa, nisimamishe kazi. Si naendelea kuzeeka tu. Kuritaya alafu umefunza watu wengine hii kazi? Watoto wanajua. Watoto wanajua hata ingawa wanafanya shughuli zao. Wanajua kazi kabisa. Kitu kingine pia ningependa kujua ni apart from hiyo yenye tulikuwa tumeongelea pests and diseases. Na wewe kama mkulima, once you've noticed there is a pest or a disease in your farm, unafanya aje? Sana sana kama ni kitu yenye unaona inakusumbua, lazima uconsult kama agronomist. Ndio akuadvise na akuadvise ile dawa unafaa utumie. Yeah. So far umepata support yote kutoka kwa county government kama mkulima? Sijawahi pata. County government haijawahi nisaidia. Mimi sijawahi saidiwa na serikali. Na tuseme kama for example uko na mteja ambaye labda anataka ndizi matoke mingi. Kama sahi siwezi jua, tuseme kama ile kubwa ikiwa ready unaweza kuuza na pesa ngapi? Anafa on average ya 1,000. Yeah. 1,000 and above or Yeah. 1,000 and below. Iko zingine zinaenda juu. Mana kamano janeno marwa watieko kidieny mokwongo. Kidieny mokwongo kawuono adwa nanyisi ni antie kaunti mar Machakos. Kaunti mar Machakos kae wadwa wuoyo e kit pur mar rabolo. En ni rabolo ma bende giluongo ni mayo. Mayo ok mayo mar mayo. Iwinjo kaka aloke? Mayo. Omiyo janeno mara we akaw kinde moko machuok adhi e yweyo aeto bang'e waduogo. Kik idhi mabor. Akwayi. Akwayi ni kiyie to mondo iwinj gima awachoni. Ang'o? Nyathino ok en mar Rakesh. E gweng' kama nam chiwo ngima, ng'at achiel ema chiko gik moko duto. Anyuola mabalo ganyuola ok en anyuola, en balo. To balo en chuogi. Sama jalupo kedo gi ruoth, Onge mindni, bondo, mana winjruok. Bedo maonge geno nyalo miyo ji oked ne ngimagi. An natimo gima miyo moro amora nyalo timo mondo oresgo ngima mar nyathini. Kata ka ng'ato hinyore, nitie sigendni moko ma ok nyal nimo. Nambe awinjo ka luonga. Onyalo nega. Kendo en adiera ma nigi teko mar ketho piny ruoth. Remb wuoda ni e lobni. Ok ei pi. Nam wiye ok wil. Bwana nam kaw gima dwaro bwana. Bwana obiro mana ng'eyo sama osekawo. Mirima, tich abich kod ngeso, saa 1:45 otieno. Kik bai. Nitie sigana e tok thum moro amora, kendo nitiere wuoth e tok jathum moro amora. Gavana ochako puonja thum 96. Waromo gi jothum mag piny Luo matene koda mago manyasani. Jojuweni mane ochaya sana e band. Ma chieng' moro iya nowang' ma so nyaka wuoche dhoge molil. Ka wafwenyo chakruokgi, kaka ne ginyagore, koda kaka ne giloso kit ngimagi. Gospel music or trainer in a way that I'm able to sing in any kind of beat. Chakre gwenge nyaka e kuonde thum madongo, biuru kodwa sama walero sigand thum mar oganda Luo. Ng'e jothumbewa gi Solomon Atito Kafaya, tich abich, saa ariyo okinyi. Kik bai. Nyithindo, ikri ne mor, mor koda mor momedore. Nwang'o osiepe manyien, puonjri gik manyien. To duogo piny. Manyiso ni steps te mag dinosaur wasetieko. Koro wadhi biro e tree 1. Juma ka juma, gik matimore kae medo bedo mabeyo moloyo. Miel, sairi, loso gi lwedo, wer, fashion show, tedo kod mang'eny mamoko. Rogo mar nyithindo, kama nyithindo duto yudo e thuolo mar rieny. Mana e Ramogi TV, ngeso ka ngeso, saa adek okinyi. Kik bai. Machiegni kendo janeno marwa e kidieny mar ariyo. Ka kawuono adwa napar ni antie e kaunti mar Machakos. Odiochieng' ma kawuono wawuoyo e kit pur mar rabolo. To mar ariyo daher ni ing'e niya, Machakos kae thothne ji mang'eny ong'e ga ni en kama otwo. To japur ma an godo kawuono bende hape ber nikech kuma entiere, entie but Athi River. Ma e pi ma bende gitiyo gi solar panel. Gitiyo gi solar panel mar go pigni. Ka pi ma wawuoye ni mana ma e toka kae. Machiegni kendo e kidieny mar ariyo. Sasa umesema hii maji ndio inatoka kwa mto Athi Hathi. River. Yeah. Mto. Kwa mto Hathi. Yeah. Na inatumia solar. Inatumia mashine ya solar. Solar panels ziko pale chini. Yeah, na mashine iko kwa mto. Yeah. So hii pipe itaingia itamwaga maji hapa ya extend. Ina pipe unapeleka popote. Unaenda ukimwaga kila mahali. Yeah. So ni kitu unafanya kila siku ama ukimwagilia tuseme kama leo? Ukimwagilia unamaliza siku kama tatu. Siku kama tatu. Baada ya siku tatu unarudia. Ama siku 4. Sasa utaniambia sasa tumefika River Athi, Athi River. Hii Sasa hii ndio Athi River. Mbeleni nilikuwa natumikia hii machine ina pump na stima. Saa ingine natumikianga ile pump ni ya diesel. Yeah. Alafu sasa ndio nikafikiria kuchukua pump ya solar. Yenye ndio iko pale next. Yeah. So hapa ndio ulikuwa umeanza? Hapa ndio nilianzia kazi. Yeah. Ndio ukaenda ukachukua sola. Yeah, nikachukua sola. Sasa nikaweka sola pale, nikaendelea kupambu nayo. Na mwenye ulikuwa umetaja jina yake? James. Yeah, yes. James ndiye engineer mwenye aliniwekea hizo vitu. Sa sola, hiyo system yote, yeye ndiye mwenye kufit. Kwa majina naitwa James Mwema Kikuvi. Wanafanya kazi ya solar installation, kwa solar pumping sana sana. Hiyo ndio kazi yangu. Hii kazi ya solar installation nimefanya for the last 20 years, nikiwa kwa hii kazi ya solar installation. Ni nini haswa huwa mnaangalia kabla you install the solar itself? Kitu ya kwanza, una customer ku approach vile vile mtungi alini approach, nilikuja nikafanya what we call site survey. After I did site surveys for the mahali alikuwa anataka na shamba yake na ile maji anataka ambayo shamba iko hapa na hii maji, nikafanya site survey vile inahitajika, alafu nikaenda nikafanya sizing ya shamba yake na maji yenye iko. So hiyo ni kitu lazima, mtu akikuita uende ufanye kazi, lazima uende ufanye site survey. Lazima ufanye site survey ndio ujue ile kitu inahitajika na kwa hapo kwa hapo kwa that particular area. Yeah, and location as well. Yes. Any other thing you'd wish to tell us more on solar installation? Solar installation iko na manufaa mengi. There's so much benefits. One, if you do solar, it is cost free, it is green, and still you lessen the cost of labor. Yeah, sababu kama ni kunyisha maji pale unahitaji mtu mmoja yenye inaenda kwa pipe huko supply, inahitaji mtu mmoja, haina watu wengi. That's one of the biggest benefit, plus the costs of fuel. Like kama mtungi nilimpata kama anafanya na pump, alikuwa anatumia diesel kubwa sana na pia stima. So wakati tuliweka solar, aliomit all those kind of equipments, akatumia solar and is happy for now. Mtu akitaka kupatana na wewe ama akitaka kupea biashara ama akitaka umweleze zaidi kuhusu sola, anaweza kupataje? My number is 0721 108 735. Naweza rudia tena? 0721 108 735. And my location is in Machakos and Nairobi. That's where my offices are, Nairobi and Machakos town. Hii ni intake ya maji. Ukiangalia pale, hiyo ni mto vile imeteremka, gradient yake. So tuliangalia gradient ya hii mto vile inakuja. Kutoka hapo tukakuja na this positioning ambapo iko kwa bank. Ambapo pump mahali hapa ndani tumejengea hapa ndani. Hapa ndani tumeijengea, haiwezi bebwa na maji. So hata maji ikiwa mingi inapita juu ya pump na inaiacha hapo. So hapa this position hapo, hapa chini. Hapo chini hapo ndio maji imeingilia. Na pia pande ile kuna another pipe inside there inaileta hapa. Alafu ikijaa iko na overflow hapa. Iko na overflow hapa, hapa chini. So inatokea hapa ikijaa. So wakati imejaa chini iko na overflow. Na pia hii ni inspection, hii mahali ya inspection. Mtu anaweza ingia ndani. Mtu anaweza ingia ndani hapa. Angalie machine. Unaangalia machine vile inaendelea. Alafu unajua vile inaendelea machine. Hii ni mlango ya ndani. Yeah, ya kuingia kwa pump. Alafu hii ni pipe. Hii imefunikiwa na tunakaa. Hii imefunikiwa na concrete, ni pipe imepanda all the way na waya mpaka wa solar panels pale juu. Mahali tumefunga solar panels yenye inapeleka kwa hiyo shamba iko hapo juu kutoka kwa mto. Yeah. Asante sana. So na assurance on nitrites, hii pump haiwezi toka hapa hapa kwa hii nini. Iki overflow kuna outlet inaendelea ikipeleka maji. Exactly. Okay. Yeah. Aya, janeno marwa iwacho ni teknoloji nobiro. Teknoloji kosebiro tiwacho ni gimoro amora ma in godo machiegni nyaka itigo maber. Eh? Nyaka itigo maber. Ka jogi e gin gi pi, to thothne Machakos County ka ji mang'eny sana ywak ni chieng' rieny en kama oro bende nitiere ga ng'enyne. To ng'ani hape ber, japur ma kawuono an godo ni hape ber nikech en anena gi pi ka. Onyiswa kumineno achunge ni, achunge e pipe. Manyiso ni concrete kata simiti ma ineno e wiye kae ni en kuma en gi inlet outlet gi ka ndalo ma bende koth ng'eny kata pi ng'eny bende en gi outlet manyiso ni kata pi obed marom nade gini ok nya kethore. Omiyo kawuono ne wawuoyo e wach pur mar rabolo. Bende ing'eyo ni achiel kuom gigo ma ng'ato nyalo yudo kotiyo gi rabolo en niya, wawacho niya, kitiyo gi rabolo to wan gi madini ma bende en vitamin C. Mar ariyo iwacho ni kitiyo gi rabolo en energy booster, manyisi ni sama itiyo gi rabolo ni, kata kichamo rabolo to bende iyudo teko moro mowinjore makare. Ilikuwa na pump na maji na mashini ya stima. Sasa stima ikawa a bit expensive, ndio nikafikiria alternative. Alternative ndio nikaambiwa mambo ya solar systems, nika approach watu ya solar, wakanipia quotation. Then nikawa na shortfall ya pesa. Ndio nilipoona nimefungukiwa na some amount, nika approach Equity. Asante sana. Ulipo approach Equity Bank, we mwenyewe uko na bank account nao? Yeah. Ama Nilikuwa customer wa Equity tangu zamani. Sasa ndio nikafikiria nikawa approach kama customer, wakaniambia sawa, lakini lazima watembee kwa shamba. Nikawatembeza, wakatembea huku, akasema kila kitu ni sawa. Sasa nikaenda nikajaza form, nika apply loan, waka approve, nikapewa ile amount nilikuwa nataka. Nikaenda kwa watu ya solar, nikanunua. Alafu James ndiye mwenye ule ndiye mwenye kuniuzia. Na ndiye mwenye kufanya kazi ya installation. Akakuja on site, akafanya hii kazi, akaconnect hiyo kitu kutoka kwa mto, tukatest, maji ikaenda. Maji Naona iko sasa. Kwa sababu naona hii shamba yako ni kubwa sana, na kama unasema ulikuwa unatumia mashini ya stima, niko sure ulikuwa unatumia tokens ya pesa mingi sana. About 50,000 per month. Tangu uanze kutumia hii solar kupump maji, unaona ni kama umerahisisha kazi ama? Sasa mambo ya pesa, ile stima natumia ni kidogo. Natumia stima kidogo kwa ile usiku, wakati tunanyunyizia usiku peke yake. Mchana tunanyunyizia na solar. Kumaanisha mchana kutoka asubuhi mpaka jioni wa mnaiweka inakuwa on. Yeah. Tunanyunyizia kutoka asubuhi, jua ikitokea mpaka saa 11. Yeah. Na ulipo apply loan, bank ilichukua muda unatoshanaje ndio wa approve? Ilitumikia 3 days. 3 days. Yeah. Na ikawa venye mmesikizana, tarehe ikifika na wewe unarusha kitu kidogo. Pesa yangu ilikuanga tu wanaipata kwa account. Hakuna siku wamewanipigia simu kuniuliza mambo ya pesa. So kumaanisha ni watu unaweza tegemea anytime. Ya sasa sina shida na wao. Tumefanya kazi kwa njia nzuri. Hii ndio project ya kwanza yao kupea loan ama kuna project zingine pia? Zamani kidogo nilikuwa nafanya biashara zingine, na wakati huo pia nilikuwa nachukua loan na nalipa tu namaliza. Hata pickup yenye uliona huko wao ndio walini finance. Kwa mwenye anatazama kipindi leo, wewe kama mmoja wao watu ambao wamekuwa kibank na Equity, unaweza waambia nini? Naweza ambia watu ya Equity ni watu wazuri. Mbola pesa ya benki ujue ukipewa umechukua pesa ya benki, sio pesa ya kwenda kwa anasa. Kama ni pesa ya kazi fanyisha kazi, kama ni ya anasa weka kando. Lakini ukifanya kazi na ile pesa ya benki unawalipa kwa njia mzuri. Na hata wao wanafurahia. Labda kuna mwenye ameona kipindi na angependa kujadiliana na wewe after show imeenda hewani. Tunaweza kupata aje? 0704 000 213. Hiyo ndio namba yangu sasa. Unaweza rudia? 0704 000 213. In kaka japur to samoro diher ni mondo wabi walimi, inyalo oronwa ote e email marwa mar purgiohala@rollmedia.co.ke kata inyalo oronwa ote e SMS namba marwa ma en 23600. Aeto bang'e wabro somo ote kaka nwasingo. Kamoro amora ma japur nitiere, wan wabro wuotho mwachop kuro mwabi wane japur. Ka ruoth oyie, wachak warom juma manyien. Kaka pile luonga na Lori nyaka Black. To kawuono ne antie e kaunti mar Machakos. Oriti uru. Mondo mine chenroni kod mamoko mag pur gi ohala, donji e viusasa.com.